Jatend piny Kithure Kindiki oyango ni sirkal oikore mano maneno ni kwe obede pacho kae kendo tungni mikelo gi siasa ok oneno. Nowuoyo e chenro moro mar jiwo dongruok mar joma mine e kar chung' od bura ma Kitui East, kama nojiwo jo Kenya mondo obed motang' gi jo siasa mag miriambo ka okwedo jotelo mowacho ni nyayo tulo. Omedo ni piem mag siasa kik bed makelo lweny. Kindiki manoten gi jating ndai ma jatend piny Kenya William Ruto, Faruk Kibet, kwa jotelo mamoko nodok ne sirkal kowacho ni gisetimo mathoth mabero ngima oganda. Msiwe na wasiwasi ati kunaweza kuwa sijui na machafuko. We cannot allow. Mungu hawezi kubali kwa sababu anapenda Kenya. Na serikali pia haiwezi kubali. Ile uhuru iko ni uhuru ya watu kutafuta viti, hiyo ni sawa sawa. Mmoja akuje ajieleze. Kesho yake mwingine akuje ajieleze. Ule atapata shukuru Mungu. Ule atakosa angoje. Ama namna gani watu yangu ya Kitui East? Migao mar somo wuok oko hayanga malero ni omenda ma ichiwo kod sirkal ne migao no ok romgi